omenda mentiere godo kod mago mag jowete ubende mobiro e nyasi mag sikul. Erokamano ahinya Cleophas. Kapok awacho mano, adame mana medo gimoro on issue mar gift before we proceed. What my Evans watch is true. Ni kik mondo mi wagol ko chunwa, but wagol ka wa plan. And anyalo wacho ni I remember a period moro chon kan watindo. Ne waonge kata gigi mwanya chamo chieng Christmas no. But there's somebody mane biro ga, he kept on coming Christmas Day. Every Christmas nyaka no bito kobiro to e dala kanyo wan ne dala maduong'. Koro make sure ni ng'ato miyo ngano, ng'ato miyo ginene mafuta midhi tede gono ineno. Do you know ni mane gima we could be celebrating with? Okay, so therefore I just want to stress on issue mar gift no. Need that gift no. Nitie people who really need it, and just like I was saying, sometimes you also inyalo temo ni wapogne jomoko ma wan go ma extra give. Let us we also share with other people. But gik miwacho kai family obligation, personal enjoyment, financial responsibility. It is barely ikelo that kind of discussion. Samora mora mwatimo mwa celebrate, and it's okay Christmas kende. One gi periods like Easter, and tinde there's a culture modonjo, especially in Kenya, mar sherehe. Okada chuno rach to bear because hindi jomojo ni gin live once. They are not looking for tomorrow. Gemani dak masani. Gidaka wuono tieko dak ni kaka sani ti joma gin Christmas order dak December okodo rito January. But onegi your obligations. A family obligation ma joma you have to pay your rent. Ok dewa cham pesa temu atieki to you will get rent. Nti ngama en sano nyiso landlord no onge pesa, but you see landlord bu neno ka ogo sherehe or the block landlord what's in fact he goes ibe koro onge ne ndala neno koro one give family obligations, for example rent, one give fee to be paid. Jomoko kumwa one gi chama maseche moko a good number of chama rumo December, but mogundi probably nyadhi kata nyaka January ineno. So one gi issues like medical bills ginigo. Koro onego prioritize family obligations first. Mane omeo kana chako na wacho ni seche moko we need to look at what is really necessary. Koro we separate between a need and a want. Okay? Then personal enjoyment. Of course, jakwabed gi time ma inyalo throw a party. Wacho ni bana, luongo anyuola. Yeah, kaka osipna mo Andrew osebedo Finland for all this time. Koro obiro dala. Inyalo dwaro mondo mi ineno jo dala ka chiweka gi mor to osipegi kata ka in ngama dhi e center to osipegi mane center bende winjo maber. Then lastly, the financial responsibility now, I mean, riwo gigite. Ni what amount of disposable income ma in go minyalo timo all these things. It is very, very important that nyaka wang'ini seche miwuok mondo bitim gigi, itimo gigi pesa mane. And I always tell people, ni kidhi like even in a bar, ibudo ka ng'ato throw party mi wanda ni ngani golo pesa kanyo. Bene Kenya mane. Nitie jomoko ma entrepreneurs. Let me use that word, an entrepreneur. Ma no uso loso timo ande through tenders dongi. Oyudo moro kata mano ko expect. Neno ineno ka en gi million mora rewi e kanyo, and you're wondering ni ngani yudo pesa kuri. Koro kidhi ketori gi people like that, seche moko Andrew wuok Finland to jo Finland do miye pesa mo maber ngiro mera kidhi gima koro ibe gi Andrew tuwadi Andrew ni ne wan e class kile go nya throw party kama imbi struggle ni kwani ngani weni anga imbi struggle no, just live within your means. And gigi duto te nyaki balance gi balance your family obligations. And usually it is a good financial prudence wacho ni wakongwa settle our obligation first. Yeah, settle the chul rent
ya kaber seche moko kiseneno kinyalo overspend Christmas ka chul kata nyaka ma January ineno sani ntiere jomoko ma kembe moko ma miyo ji gimiluongo ni the 13th month nitie bonuses moko mimiyo ga ji yeah prioritize to pay your school fee first ineno kaeto kore kidonje these other things and kata kibiri your personal enjoyment again bed gi limits, don't overdo it. Remember ni Christmas kama jo biashara bende sani time gima opportunity magiyude they make money. So in some cases kara kidhi kuonde kaka Mombasa gini budo ka koro sani utende bech gini malo kara kidwa idho ndege koro idhi kata na Mombasa or wherever kara Mombasa bor dede Kisumu ka kara mana Kisumu Kisumu town ka kata dio Mabei kata Migori etia nam kata Siaya yo bondo ka nengo seidho malo nengo motingo nyaka nengo mag wuoth transport midhi ko kacha je nitie jomoko kaka James Opondo japicha wan go ka wacho ni koro itu manes GR ni mondo chop Kisumu nikech en koro matatu osebembe ol kata jopo Naivasha tek koro early planning gigi duto te this boil down to planning early keep plan then you can balance gikigi magitegi donjo but gimanya kwa nyisi jowa ni kiki and especially jowa matindo joma category magi vilen gini koro wetimo gik moko to impress people. Christmas it is okeni nyaka idhia and that's why a good number of them you know ka masichi ni wuok kuondego ineno nekech they overdo it. Let us just do things within our means watima gik mwanyalo timo. Erokamano ngato wacho kanyo ni Yesu emonyuol ino konyuoli